Piny owacho ikwayo mondo okaw ting' e chiwo kony e yore mag jiwo joma ni kod dang'ni mag paro e seche ma bende jopiny kalo e weche mathoth kendo gibedo gi parruok mang'eny kaluwore gi ngima mamedo idho. Kaluwore gi riwruok mar Umoja ni Nguvu Initiative mar mbalariany ma Masinde Muliro kotel gi kod Jona Marambu, gichiwo puonje ne rowere e wi bedo gi paro maler kendo gikwayo sirikal mondo konygi e tayo chenrono nyaka e kor gwenge, ka giwacho ni jopiny manie kor gwenge bende nigi dang'ni mag paro. Jopuonjrego olero ni tim mar akwede koa kuom jogweng' osenyayo wach mar rowere donjo e timbe mag tiyo gi yedhe makelo mer kaachiel kod kuo gi timbe mamoko. So by creating awareness, we're able to break the stigma and the discrimination which is associated with mental health. And if we can sympathize with those clients who are suffering from other illnesses like cancers and HIV/AIDS, why don't you also sympathize with those clients who are suffering from mental health issues? Because mental health is an illness just like any other illness. And I would really like to urge our government to set funds, to allocate funds for these clients who are suffering from mental health. Virtually analysis is carried out. Mostly people who have a mental health problems are the youth. Not only the youth, also the elders in the society also have a problem with this. That is why we have gathered here as an initiative to empower these people that don't die out, speak out. There are some of the challenges you face outside there, and sometimes you think that you have no one to talk to, but we are here as an initiative. Look for someone who can actually be in your level of assistance.